gowi ma sirkal mamalo nitiere go ne counties maromo bilion 50 kachiel ni. Bende thuolo moro amora ni nyalo chule ka onge migao ni mara loch gwenge. Chakori jako Okula. Migao no kata onge devolution nyalo dhi mbele. Nikech gima nang'eyo ni gweruok mane nitiere e kind Council of Governors gi ministry no ero. Negi wacho ni to gin kaka governors gin independent government. Kasto koro kichak iduogo malo ka iyudo ka jatend migao moro bendo biro kanyo ero ni en CS mar devolution. Matini koro governors chal ka gima report kuome mokwongo kapok gidhi ang'owa kuom jatelo mar piny. Koro ang'eyo maber ni samoro ji nyalo wacho ni yani to dakwa neno ministry mar devolution magoeko nyalo bedo devolution pod bro na succeed kata kwa unge gi ministry mar devolution nikech chik oko wacho ni nyaka wabed gi ministry mar devolution no ero. However, king'iyo kata mna pend chik article 134 the principles of devolution and nyaka gibed self governance. Self governance jiso ni gibed sirkal yorgi. Yeah, kagi sebedo sirkal yorgi kata mana weche bag pesa maneno kagieki. Adiera mantiere en ni 15% at least 15% cha owinjore ornegi kasto gi budget go ging'ene gima sirkal maduong' ok owinjore bed ni bedo gi pesa marang'owa mag counties ne gibedo godo kaendi. Owinjore migi kasto kose migi to ing'iyo ni to pesa mano miyogi e kito utiyo go yo mane. Wach mare ni sakte kasate governors biro ni pok omiwa pesa. Adiera kata counties samoro pok ochul ji chiegni 3 months. Magi e gik ma affect devolution. Ang'amono gi pesa gi e kikaw gi to migi